Klasa apar kod ariyo chakore ayanga ka jopuonjre go tieko tich abich jumani. Thomondi Ramogi TV. Tari nyake kaunti ma Kisumu nyakwara mgajwanka mobila e sub-county ma Kisumu Central e county ma Kisumu dhi nyime gi pedho achije ariyo manotony bang' gweng'wech gi hinyruok mar risasi ka achije ariyo to nomaki kane gitemo ringo bang' monjo miyo moro mane riko wuok golo omenda e bengi. Kaluwore gi joneno, achije ang'wen go nochako rakore gi obila e dho bengi e kinde mane gitemo monjo miyono. Achije ariyo kata kamano noringo gi hinyruok mar risasi ka achiel kuom achije manomaki bende noyudo hinyruok mar risasi kendo dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Referral. Obila olero ni gitimo pedha ne achije mamoko go. Nane KCB kacha kochunga cha gimoro for 1 hour. To no pinyrega ni gari ni to timango kae for 1 hour. Koro after 30 minutes kamae ka 1 hour osekalo temo aneno ji adek moko kowuok e bank kacha to 1-2 ema gidonje mtoka. To by the time gidonje mtoka kamae to police ka realize ni eti gin jokuoge. Kore ma gidonje mtoka chap to police moro mabor nitiere kanyo emo chwado mtoka cho risasi tielo mambele. Kore ma jogo otima gi mtokni go kamae jam kamae ma mtokono biro nyaka kae. Koro to luar kar kae. Ka luar cha to ji ariyo moko ne temo ringo. Tema ochwad gi risasi. Pistol moja ukiangalia vizuri sana utafikiria ni pistol ya kawaida. Lakini sio pistol, hiyo sio pistol, ni fake. Na ingine ni pistol ambayo imechorwa na iko na kisu ndani. Kiasi kwamba ukishika hiyo pistol mbele ukitoa unadunga na hiyo kisu. Alafu tukapata pia number plate ya gari ambayo ni KDH 669R ambayo ndio the real, hiyo ndio number plate ya hiyo gari. Hizo ndio number plate ya hiyo gari. Ilikuwa imewekwa boot tu, lakini ile imefungwa gari ni ile fake. In Kisumu Central we have increased patrols. We have all our groups. We have Delta Sierra Group, QRTs. We have also other officers who are on routine patrols day and night in the city of Kisumu.